Jokenya koro ikwayo mondo ochul omenda ma dwe ka dwe e bwo okumba mar thieth mar SHA kaluwore kod migawo mar thieth kuom Jokenya milion 19 mosendikre e bwo okumbano mana ji matin ne milion 4 kende ema chwalo chudo ne agulu no endo. To kaka Simpros Okinda leronwa, ma komedore kod gope mohewo bilion 30 ma sirikal ni gode e bwo okumba machon mar NHIF, mano osemono chenro mar SHA tiyo maber. Kwan Jokenya mandikore e bwo okumba mar thieth mar SHA medore pile ka pile, kata kamano thoth joma osendikore ok chulo omenda ma dwe ka dwe monego dhi e aguluno. My last question is regarding SHA. Kuom Jokenya mahewo milion 19 mosendikore e bwo okumba mar thieth mar SHA, koro mana Jokenya milion 4 kende ema nenore ni chiwo chudo maggi ne okumbano. The number that has taken means testing stands at 3.3 million, but the number registered is close to 19.4. So we really want to urge you to undertake the means testing process and contribute your fair share, because we are talking of social health insurance where we are supposed to shield each other by each one of us contributing according to our means. Director Mathieth Patrick Amoth lero ni kaka sirikal gintiere kod kwan oganda maonge nyalo ma sirikal biro chudo negi ka okwayo counties mosekawo ting' mag joge bende mondo chak chudo. We have a database of the elderly, orphans and vulnerable children, and those with disability. And what we are proposing is that we can be able to consolidate this. Also, indigents are supported by the various county governments. For example, Muranga County has already paid for about 30,000 or thereabouts indigents, and we are appealing to the other counties to be able to aggregate their numbers and then work together with SHA to be able to pay for their premiums. Kopogore kod kwan matin mar oganda machude bwo SHA, migawo mar thieth bende chur kod gowi maromo bilion 30.9 ma okumba machon mar thieth NHIF ni godo ne ute thieth. E wi omenda ni, migepe mopogore mag sirikal ni kod gope moyo bilion 25 ka migawo mar thieth dwaro mondo gichul mondo duok godo piny gope ma sirikal ni godo e bwo NHIF. E wi gowi ni, migawo mar jotije piny owacho ibando silings bilion 15.5, migawo mar arita ibando silings bilion 1.6, ka migawo mar thieth owuon ni kod gowi mar silings bilion 8.4. We acknowledge that there is a debt that has accrued throughout the years, and as a ministry we are advocating, we are also engaging Treasury to ensure that the debt gradually reduces so that our healthcare facilities are well equipped, well capacitated to offer services to all. Simpros Okinda, Ramogi TV.